Nyakorom gajuang dakika 26 tok sadek marokinye gisani koro arwakini machiegni e kidienye machielo. Ma en twak e chenro mar mbaka oromo mana ka pile chenro mar mbaka oromo. Iwacho ga ni wagoyo mbaka makelo lokruok e yor dongruok. En chenro mapuonji. Chenro magwe TV mar Ramogi. Odiochieng' kodiochieng' wawacho ni bang' neno chenro makama nego beni gikelo lokruok e kit ngimani. Omiyo kiny makawuono wach mabende jopiny osebedo ka twakie. Nengo mar ngima mamedo hidho. Osuru mopogore opogore mabende imedo juog japenya koro chom kanye. Okiny makawuono mane thoro wach mabende wantiere godo ere kaka wanyalo yudo resruok e kind thuolo mabende weche makamage timore. Katika mano kapok anyisi welo mabende antiere godo Nyakorom Gajuang e kinde makamage nengo mar modhi koseidho kanyaka sani wang'eni modhi adek mano diesel wantiere kanyo gi mauta mar taya kanyakla kod petrol oseidho. Nengo gik moko te idho, obed chiemo, obed wuoth gi mamoko. Nyawadwa James Okoth notimonwa sigana e kaunti ma Kisumo kaluwore kod nengo mar wuoth mabende gisani koro oidho bang' nengo modhi mopogore opogore oidho. Ka bende wang'eni nengo modhi adek bende gisani ni mana e siling 200 gi wiye. Onyana sigana mano mar James Okoth. Tok mano abro bedo kanyisi welo mabende antiere godo. Customer ma iting'o pile kingisa no medicine 20 to yuwak ng'ato mbele 20 no otame mamo gimo nyalo medi onge. Victor Ouma jariemba piko e chuny boma ma Kisumu lero ni medo nengo buogo thoth jowuoth kalure ni jowuoth giwegi bende neno matek gi pek mar ngima. Ko kabone ok nyal kawane ka pile cha to no weyo dhi gi tiende to koro kosa mo weyo dhi gi tiende no idhi rindo kech. E tesend nyamburko e chuny boma kwand jowuoth chalo moduono ka thoth weg nyamburko chamo mana ayula e igi e kinde ma jowuoth ma wuotho chuno bende nigi ywak e wi meto mar nengo wuoth. Ka gi Kisumu kawuono tayudo kaka mano wadhiye gi 400 sani koro wadhiye gi 500. Koro kuma gidwa kuma dhi lorie en Unyolo stage to gidwaro 500 to ka ichadhiga gi silings ka ng'eny ahinya to 400. Koro podo kwa winjire tagenwa bo winjire. Jotich e sekta no neno matek gino mabuogo duoko chien yuto margi wach makoro medo chwalo paro mopogore e kind jowuoth kod jotich e sekta no e counties mapacho ka nyaka imakaluo. Nilikuwa natumia mafuta kitambo ilikuwa bei rahisi lakini kwa sasa imeweza kuongezeka sana. Na ninauliza mbona amenifuta kazi kwa sababu sitaenda kwa barabara tena. Kwa ile bei tumekuwa tukibeba hakika ni ngumu kwa saizi. Watu ni mahaslas. Sisi wote ni mahasala. Sani kuyo kigolo Nyadore mpaka Siaya. Edwa silinga lupradek. Kama nwach kaila kisilinga lupradio. Sani koro jushonia koketi kuyo kisilinga lupradek. Wadhi kuyo kune. Biashara ma transport gimado wawache ni okonyo mana jok monde kuom tego lakini weg matatu weg geche wenyewe to onge faida mayudo. Ywak makama biro ka piny owacho to sieleko ni kuom kinde mabiro nengo mo pod dhi na medo idho. Meto mar nengo wuoth iwacho ni dhi medo osigo ne jopiny e kinde ma pod gichur gi pek mar ngima, wach ma giwacho ni kidek chwalo ne gi midhiero nyaka i udi. Wach ni for example idhi gi siling 300 e ot, gik moko medore 300 ni ok nyal. Dhako be dondi kocha imbe kicha kibire ira biria kai be dondi gi te donjo ne kech wach fuel. E kinde mathoth jotije e sekta mar wuoth bende ywak ni tijegi nyalo rumo. Magari mingi haziendi. Wana tu hata hapa nyuma yangu gari imesimama hapo kuna abiria. So ni changamoto kwetu sisi wengine tunaenda kupoteza kazi. So tunaomba serikali kama inaweza itupunguzie mafuta na pia iangalie wale ambao wanasafiri kwa hizi magari. Fuel is everything. Wangi mwakwayo. Bana meduket na uru fuel piny to gok nyalre. To umede nyaka 500. Mai biro e kinde machuok kende bang' piny owacho mar Kenya Kwanza hingo iga achiel nyaka ne William Ruto chamuma kaka jatend piny ka jopiny to koro ochomo ywakgi ni jotelo mane giyiero e kinde yiero. Jotelo manotero bill mar finance bill ni waneno kendo warito piny kae. James Okoth, Ramogi TV.
Nyakorom Gajwang mago gin seyo mopogore opogore mago mag jopiny mawuok e kaunti ma Kisumu. Achiel kuom jopiny e kaunti ma Kisumu wacho kanyo gi dho ngere ni fuel is everything. To mani na adier. Nengo mar mauta komedore to nengo mwandu mopogore opogore koro medo. Chakre ne duol mar EPRA ne olando nengo manyien mago mag modhi ma bende biro bedo katayowa e kinde thuolo mar dwe achiel. Mana ka pile EPRA jalando nengo makamagi chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe. Nyaka gisani koro nengo na medre, petrol na medre gi siling 16. Masani koro petrol a lita achiel bure Nairobi ka wanyiewe gi siling 211.6. Nengo mar diesel bende no medre gi siling 21.3. Bure Nairobi ka wanyiewe diesel e nengo mar siling 201. Kata kamano mafuta mar taya bende no medre gi siling 33.13. Sani mauta mar taya bure Nairobi ka wanyiewe e nengo mar siling 202.13. Mane mamio ni ber mar mondo mi walosi ahinya hinya kaluwore kod pek mar ngima ma bende oganda wayudo e pacho kaendi. Resruok nyalo wuok kanye kaka pile ioronwa ote lai mago timachuok 3:600. Mbui mar Facebook, YouTube bende aneno ko wantiere achiel kachiel ioronwa ote abro bedo kasomo kadhi nyime gi chenro makama. Okiny makawuono antiere gi yawuot luo 2 e studio. Mokwongo antiere gi Jaindi Kisero ma bende winjo weche mag ohala kabisi. Jainde arwaki ni machiegni mos jopiny. Amosu nyikwara mogi. Tacho ni winje kadise nikech Jaindi kata mnandiko hang'ini weche mag ohala isebedo kindiko kuom thuolo malach amor mar bedo kodi e studio kiny makawuono. Erokamano. Kopogore gi Jaindi Nyakorom Gajwang bende antiere ka gi Morris Oduor ma bende moken yango mare mano mar biro e Ramogi TV. Morris en jagoro mano mawuok e riwruoga jotij matatu kata mna Matatu Workers Union. Arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Ichio makare? Achio makare. Tamoso nyikwara mogno oyawre. Erokamano ahinya. Kachako mana kodi Morris, nitiere achiel kuom joneno magwa ma bende James noda dhoge kaunti ma Kisumu ma bende nowacho ni wege geche sani onge faida to in jagoro mochung' ne riwruog jotij matatu. Wach makamano di wacham. Gima James wacho ten adier. Adier makende ni wege geche sani to onge ma giloso. Makata sani sama ok sani apodan gi lweny moro manago piny kono. Emomiyo be alewo kae matin. Nikech wech geche koro ramo nyaka wamed nengo. To king'iyo jok midwa med ni nengo mag wuoth neno ka jogo bende onge pesa. To sekta mar matatu ni en sekta moro ma piem ng'eny. Ma samoro nyalo to ni medo nengo to samoro jok mimedo nengo biro dwaro yo moro ma biro tiyogo mondo gichopi tich. Ko kamano to ginyalo kata wuotho gi tiendgi. To competitiveness mantie geche e sekta mar matatu ni emomiyo medo nengo samoro bedo matek. Wacha wanyalo biro kae to wacho no biro medo nengo lakini kochopo ni koro kidhi piny mwalo kono to iyudo ka gik moko ok nyalre. Kech kata kitemo medo to nyawadu bende ni tenge kanyo be en ok omedi. Onge ka kot otiyo gi yore ne kako yudo yuto mare ma pile pile. Koro gima James wacho na adier weg geche to bro hinyare. Makoro sani kata mna piem bende tek e sekta mar wuoth. Piem tek. Piem tek kabisa nikech koro onge kaka ngato yen koro jo kaka gima medo dhi kamae kaka koro jok mang'eny investors mang'eny bro wetijni. Jok ma bro dong'ie gin jok ma chunygi tek. Erokamano ahinya to mago duto te wabiro bedo kwa lose nikech bende wang'eni moko kuom onagi bende nitiere sekta ahinya mar wuoth e pacho kaendi. Jaindi Kisero karwaki etwa kaka jalonye weche mago mag uchumi. Wang'eni piny owacho sirikal ma bende sani tiyo ne piny Kenya mano sirikand Kenya Kwanza noserwako higa achiel e kinde ma kisera mag ombulu ne giwacho kaka gibiro bedo ka giketo nengo ngima mar mondo mi ofungre ne jopiny. Bende paro ni sirikal chiko ite ne dwaro mar jopiny nyaka gisani. Ok apani gichiko ite. Piny obago gi kaka madieri piny obago gi nikech kaka kiwacho adieri ni to kama ncha gidonje ma gikawe sirkal weche be nitie mancha timore e piny mangima mabe ochando gi nikech nengo mar mafuta ne odwa dhi malo matin e higa mokalo. Mar ariyo mafuta ne wang'iewe gi pesa Amerika miluongo ni dola ni. Nengo mar dola osedhi matin, osedhi malo ahinya.
koro ncha gin gitabu gima chanda kod gi Sharon ni o gin joma pupni gi paro mariek ni watim kama okine ngama nigi sirinyo mar loko gik moko mondo jone maber gin gina chala jomanie party jomanie budho ng'iyo mtokni madongo mineno ka dhi nyime to ng'ama bedo maparo ni japiny jo nang'o kanyo to tamogi gi papni kendo gi bebni kendo ging'e kuma gidhiye mane kaka nene nikech gimomiyo penjo kamano nikech wang'e ni bende oganda ma pacho kaendo osuru medo thung'owa nikech osuru bende juogi mwandu mopogore opogore bende nitiere osuru mamoko ma bende dwaro juog jopiny koriwo mano mar VAT ma bende dwaro wuka kwana tamala 16 nyaka 18 wantiere gi housing wantiere gi osuru mathoth sani bende nengo mar mauta bende neno ka koro osechopo 200 historia mar piny Kenya nengo na pok ochopo kata mana 200 ewi lita ka lita iwinjo jogi gin gi policy moro ka ni tax anything and everything mane policy magingo tax anything and everything policy tini kineno nengo mar usuru nengo mar mafuta pime gi nengo mar mafuta Ethiopia pime gi nengo mar mafuta Uganda Tanzania ibiro ka marwa ng'eny molo jogote Tango miyo marwa ng'eny malo jogo te nikech wach mar dola to chando jite. Gima miyo marwa ng'eny malo jite kaka mar Ethiopia ni piny ahinya. En mana wach usuru no. Ne wan sani sirkal no ching siling 80 e pesa ma gimedo ni. Sirkal kao kaka taxes. Yeah. To kaka usuru. To Uganda usuru mare gine marmo ni piny omiyo wan ka sirkal dwa konyowa ka ging'iyo wach jopiny ta ging'iyo kaka ginyalo dwoko osuru chien gine nikech VAT no osuche mantiere mo kaw siling 80 no kata ging'ade matin mondo gikaw matin ting'e ni ng'ama nyiedho dhiang' ka chako serumo to rumo jopiny pesa onge ofuko gi ok dhi nyime ne tebang'o gi nyiedho to gin margi ni en gimoro man idwa nyiedho ma kata itieko ne nyaroa itieko ne everything mano de kata kamne penjo kata na Morris karwa kietwa dekele penjo mano mar MT Coffers ma bende jaluda ten piny Kenya wacho kinde ka kinde kana gidonje sirikal ne gido ka omenda onge to ang'e ni ochumi mano mar piny nyaka dhir kod omenda dipo ni manen dwaro mano mar medo kata mana usuru mana kaka pachi kaka japiny kor Sharon asebedo ka wuoyo kae kendo wuoyo machielo wach ni ne giyudo ka Coffers onge gimoro mano ok apar ka en gima kare ja usuru ka jalonye weche mag ochumi nelo nyisi maber ni onge kaka nyalo wacho ni ne giyudo ka onge pesa to higa achiel dwe no hiyo jalup jatend Kenya okawango omisling bilion 1.9 mara kelo office mara ngo nentie maro mare ono ngo ema no chule koro kata bilion 1.9 no kaka osiepna yo wacho ne na dier usuru ema nego to na beda ni jogi no yier kaka ni wacho ni no yiero serikal ma tiyo madwa tiyo ni jopiny kaka ne gine ne hasla ne diginye hasla ne diginyo no suru ni mondo wachoke kata mondo otin jopiny wangiga ko wanyalo duoko piny usuru jo hasla mondo watem yore moko wanyalo yudo go pesa mabro plage gap mar economy kamano ka gidhi kamano maber nikech asebedo kae kabiro ka wacho kae ni gima serikal onego bed ni timo mokwongo nonego bed ni gi widen tax bracket ging'iyo gidwoko jok mang'eny chulo osuru adier gisetemo gidwaro ko jok mang'eny lakini yo ma giywako go jok mang'eny no ema koro otamo jopiny nikech koro kaka jatelo wacho kae ni itima kaka yani
chal jok ma tie party koro en tich matek mwana wakia ka Kenya ni ndalo mabiro wakia ka jo Kenya bro bet to gumi na penye karamna kamano jaindi karamna karwa ke etwak choko osuru okapa karach en mana kaka inyalo ti kod osuru maket kod magi to bende kaka osuru makamano tiyo to bende osuru bende kata na kaka jalo nyweche mag ochumi nikech angneno kaka sirikal osebiro go osuru mathoth ma bende ido mana juog nyadichiel ne uganda ma pacho kaendi be kamano kata mana kung'iyo chik matudo weche mag ochumi bende mana ni kara dier osuru to nyaka sirikal tema mane pinyni ginwang'o pesa yore ariyo kamae osuru to gigowi mag timang'o magiolo to koro nyaka ibed gi mix maber no osuru orom kama gowi obed kama king'iyo kaka nikech tich maduong' mar sirikal en konyo jopiny helping living standards of the people mane tich mar economist tich mar sirikal ni nyaka giloso living standards gikawo osuru gigeronwago yore gigeronwago skunde gimiyowago yedhe mag sirikal itimo kamano to ok idhiye makoro jomosomo luongo ni predatory taxation ichalo jomane solo osuru machon kata chife mane mako gwend ji itime gi rieko king'iyo ni isole yo moro moko mon moris gi ne dhi nyime gi tijgi ok mon joma ringe mtokni moris bede mtoka moris boko mon moris ng'iyo mtoka manyien mondo med go hala kich mane growth kendo mane kibuno ng'e osuru mang'eny kantie ka dongruok dhi nyime gin margi ni otime yo moro miwano osuru nyalo teri prosperity kisomo history kata economics onge piny mosedongo kod osuru madongi gima dongo piny en pesa mane ofuk ang'owa ofuk dhano mane ofuk jopiny nikech piny wanyalo penjo kata mana ne piny Kenya kara koth nochako go wage kanya nikech e pacho kaendi wantiere kod jotend migepe kopogore gi jotend migepe wantiere gi jong'ad rieko ma bende chiwo paro ne sirikal achiel kuom gi ma bende ng'ado rieko kotenore kod weche mag ochumi wang'i ni David Ndii David Ndii ng'ama lich ahinya kendo ng'ama riek ahinya an gima koro awuoro gi yawa gima awuoro gi jogo joma advisors mag jaduong' manyien daktari kidhi ire ni mondo thiedhi to biro advise ni muony aspirin biro tieko ni wich bar daktari mi advice to marwa ni gin ma gidwa goro ni kaka piny rach kaka David Ndii tindo lokore man gin kaka dwa bedo marach moloyo to en wakete tich mondo losi mondo wuornwa kaka ng'o kaka wan ni tabu mane kama wuoro gie to gimochako chandogi nitiere jotelo moko manodonjo e town ka jool ji pesa ka miluongo ni IMF ka IMF no keto gi program ma iye tek be kichoyud ni uketho pesa kapok momiyo pesa nyaka utim magi mago bocha odokogi koro gibimni beba potea pata ndalo moko nyaka bokre kani nigidhi omo gini nigidhi omo mor michiero go salad de nigidhi omo Malaysia mondo koro jok man kage odok mag gi piny usineno ka nengo gi odok chien ok odok chien wach ma kamano bende nolala poya nono wach no lal sani nitie mo magi usa ken jothuro be nene mo iluongo ni iko kidhi e duka ng'iyane nengo miluongo ni iko en mo ma sirikal okelo maonge osuru monego bed ni nengo ne piny iuse kanye dukni madongo onego bed ni iuse kamoro amora kendo jaduong' moro mancho biro moa piny mar Indonesia cha dong ineno president gi biro ka bagi die kuonde moko modwa kete mo mipimo kaka nipimo chak kumipimo gi no watimo ang'o wakia to nengo mo osiko kadhi malo to gibiro ni giloso ka en potea pata gitema otamre piny bago gi erokamano ahinya kinde ma bende piny obago gi makamano bende jotele mane bed ni miyowa geno kaka jopiny to ka koro jotele manie sirikal ema bende poro weche ma bende ok owinjore jatend migawo mochung' ne weche mag ohala iwinjo ka wacho kata ni mo biro bedo ka medore e nengo mar siling 10 nyaka rom kanyo dwe mar 2 jang'ad rieko
ne piny owacho ahinya nyako tendre kod weche mag ochumi bende no weche maporo. Kata kamano jalup jatend piny Kenya bende koro nomiyo gi siem makende. Mana kinyalo ketna moko kuom graphics ne Korom Gajwang mar mondo mi ng'e ni jalup jatend piny Kenya nowacho ang'o e kinde ma bende nochiwo siem mano ne jatend migawo mochung' ne weche mag ohala e weche ma bende osebedo koporo kanyakla kod jang'ad rieko mano mar piny owacho ma bende osebedo ka ng'ado rieko ne piny owacho kotende kod weche mag ochumi. Nitiere weche ma bende ne giwacho ma bende abiro bedo ka winjo pachu Morris. Winjo kanyo kandi owacho ni nonyiso jopiny koro wacho kama nanyiso uchon ni ok bi bedo mayot loso ochumi ma pacho ka Kenya Kwanza pok oketo chenro makare mano mar loso ochumi mathurka to mano par ni en jang'ad rieko mano mar piny owacho kotende kod weche mag ochumi. Aya, kopogre gi mano jalup jatend piny Kenya bende nochiwo siem ka. Nowacho ni weche mosebed ka ikirogo ok gin pach tend Kenya Kwanza kendo ok gin pach tend William Ruto. Aya, Gachagua bende pod wacho kanyo kodhi nyime kwacho ni kik utem wuoyo gi achaya e lo ng'at momiyo tich. Oganda jo Kenya kadho e kinde matek mana kaka pinje mamoko. En wach ma ok owinjo owach e yor achaya. Kopogre gi mano bende wang'e ni Moses Kuria mano jatend migawo mochung' ne weche mag ohala bende nitiere weche ma bende noporo ma bende jalup jatend piny Kenya naseyo e okang' mager. Achako di Morris weche ma kamago nyaka Korom Gajwang apo nono kido thuolo mar somo ibiro bedo kineno gi e wang' jowi e kona kanyo kwa dhi nyime gi twak. Morris arwake twak neno kanyo ndi loso to ma jal matiyo sirikal wang'e ni chiwo rieko kotende kod weche mag ochumi kanyalo loso kama baruok nitiere kumoro kosa kaka japiny nene nade. Gima nyalo doko anyalo pako Moses Kuria nikech Moses Kuria wacho gima chunye wacho gima ni dhoge kendo wacho gima nitie adier en otemo mana iko jo Kenya ni gini ok bi bedo mayot kaka oparo to en ng'ama osebedo ka wuoyo kamano mabadhoge kamano jok mabadhogi go wang'eyogi koro en kama wacheno en mano to adier kaka weche nitie. To kaluwore gi ang'eyo ni koro jalup jatend piny Kenya koro oseneno lit ma jo Kenya kale. Otemo mana gayo mondo jo Kenya kik med wang' ahinya. To gima ong'eyo adier ni gima Moses Kuria wacho cha en adier makende. Gima David Ndi wacho ni to mano be en kare nikech ok inyal nyiso nyathini nabiro kelo ni biskut to kochopo godhiambo to kibi gi biskut kendo kiny nyise ni kiny nyaka kel ni biskut ng'eni isemiyo nyathino geno mar kelo ni biskut bichopo kuma koro nyathini anon ka achiegni yudo biskut chiegni adhi yudo biskut lakini koro ng'at machiegni kanyo wacho ana in gi chunyi wale wacho anyisa mondo oketie geno digine lakini gima jo ndigi Moses Kuria wacho gino wacho gima ne pach gima jogi ok nyal wacho nwa to mago gima ne pach gi to par ni bende gintiere koda osigo magiting'o ka mano kaluwore kod wang'e ni jatend migawo mochung' ne weche mag ohala en Moses Kuria donge manyiso ni apise no kowacho wach mbagi moro oganda ma pacho kae kawe kaka entiere kaka japiny bende paro no winjore jatelo los kamano ok owinjore jotelo wach kamano olos kamano lakini gima wacho kae niya en wacho mar madhoge nikech mane ok en kaka pache paro kaka gik moko dhi ober wera konyiso wachon mondo waikre ka mondo koro watemo sugar coating no on gigi biro bedo maber onge gima dhi bedo maber ka oyo en wacha gima wang'iyo mbele kanyo magi gik madhi timore to kendo mowacho kamano ma Moses Kuria wacho kamano bende oganda na penjore ni takara jatend migawo mochung' ne teko mano chier ten kanye jaindi arwake paro maket kod mane kich David Ndi ma bende chiwo rieko ne piny owacho kanyalo wacho ni nonyiso wachon ne ok bi bedo mayot ochumi ma pacho kaendi mano mar Kenya Kwanza pok oketo chenro makare mano tiende onyiso wang' nang'o tiende nang'o tich otamogi koso nang'o bawach an kaka nene en ng'ama bawach to mar ariyo ging'iswa ni piny biro bedo marach noyiergi mondo gilosi tich noyier mondo losi ka gidwa pimo ni piny rach ikono ni piny rach to watimo kama mondo walose piny rach to watimo kama mondo walose to kinigo nduru ni piny dwa kethore to imano watchman kun wang' ni kidwa kwalka to nindike no timo ang'o mondo orit kubeni en ko woni nduru ni wang' ni ka kudo bedo dalani
Omiyo gima kitimo is irresponsibility. Kaka kiwacho gi Kisungu. Ogin intellectually honest. Wach ni uru ni okine kane giwacho niya. Nengo dhi malo. Wakelo gimo malich ahinya wang'ni. Iluongo ni oil for credit scheme. Done giwacho no kamano. Ni wang' wadwa wasign gimo malich ahinya gi jo Saudi Arabia. Ma wang'ni dola duogo piny. Kendo mauti dhi nyiew gi Kenya shillings. Kendo mauti wadhi nyiew gi Kenya shillings. To kato dola dengo ne duogo piny. Mano kotimore. Sama ne giwacho mano dola ne 120. Sani en 150. Gino pok gitimo. Koro chako moko kuom gimoke duondgi. Nika gik dwe ni. Nyaka gimany dola ma gichulo dola mo ginegro. Ma wan wakia kuma gik moko bodhie. Kaka wadiri. Nikech en singo to jopiny ok ne singo. En singo ma bende wageno ni osuru wachulo nengo ngima dhi gonyore matin to aneno ka pek pod bedo biro. Kata koro tich mundu waketowa en waro no kaka gik moko dhi bedo marach. To nwakonu wamiyo tich mondo tim ang'o mondo ulosnwa. Omiyo anto aneno ni kanyo gitime maber. Gima gitim gikono ni nchi watemo mato kotimore koro dwa timene mondo koro ka wabedo nwa go mbaka ka to wago mbaka ni giwacho ni dwa timo kama bibiro losore koso bilosore to ka koro gimutimo be onge ubebni abeba ni Ting'eni manyalo pele kekele kata mne penjo moro. Inyalo paro jatend piny Kenya kinde mabende jotend migepe nachuo rak mano State House kaindi. Nwacho ni ntiere moko kuom jotend migepe mabende samoro gone gi simu gi kata mnane ang'o matimore departments mabende gintiere. Nyalo kele kata mne penjo ni dibed ni rode moko nitiere mabende koro osechako yawre. Nikech kineno kata mna kaka jaul rieko ne piny owacho kata mna jang'ad rieko loso kamano. Chaka gima kata mna koro nitie kaka tich gwenyogi. Kata kamano jotelo mopogore bende koro oselose. Kuom ranyisi Senator e county ma Kakamega Boni Alwali odoro mar mondo mi jatend piny Kenya othich oko e tich mano jatend migawo mochung' ne weche mag ohala odaro no thich oko bende David Ndi majaul jang'ad rieko e lo piny owacho kotendre kod weche mag uchumi kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag teko mano Chirchir onyene kaka noloso e liel moro mabende notimre e county mano ma Kakamega. Ruto, Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega. Watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa Waziri wa Energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors lazima watuambie sisi wa Kenya what did they mean loba bola bakulanga makure from government to government, then things are worse. You suck these people when you pay yamakura yekalushe hase. I was elected in this country of Kenya to serve the poor. I don't care whether the rich people find petrol expensive, but I care bana ba boda nebaka yo tsuka makura mo pijabi. President Ruto, suck these people, otherwise serikali yako sasa hata small functioning like this inaanza kukaa kama iko na sura mbaya. Kweli urongo. Ero nyakorom gajwang achiel kuom jotelo mantiere kweth mar Kenya Kwanza Boni Alwali Senate county ma Kakamega wacho ni kata na sani rome mabende gidhiye ing'yo gi marach wacho gimoro kanyo gidho liech ni I don't care whether the rich find the fuel expensive en gimodwaro neno ni boda kata na jok mantiere piny oyudo kata na ngima e yo makare. Morris anya na pachi kalure kaka Alwali loso kalure kod pek mar ngima kapok wacho cha Alwali kalne vetting timore parliament mar jatend migepe gi anyalo paro ka Mheshimiwa Mbadi no wacho ni wan wadwa mi in mikelonwa jogi to ni kata kwa pingo gi tipodi gibro yiergi koro wadwa mi gite mondo ka gichako ka ketho weche to gikiwach ni wan mwana watamre timango mi wacha Alwali emomiyo wacho ni nitie jotelo Kenya kae ma wacho ga madhogi kaka Moses Kuria ka wacho no en wacho madhoge Boni Alwali no bende en ja siasa obendo wacho madhoge nikech ong'eyo kaka ground koro weche dhi wacho ni gini koka temo golra kuom jogi to gini bro jogi dhi miel achilo emomiyo joko wacho ni no yera gi jopiny
monda go monda arcade ni jok ma yuto gi ni piny. Omiyo en gi jodo neno gi mang'eny. Koro aka koro gidwa wuok. Koro aka dhano dwa fulre. Koro aka koro jok ma dwa bedo relevant e siasa Kenya kae koro aka dwa medre. Nikech onge ng'ama biro yien mondo omiene chilo to ko biri ko chopa kama to ko lora ro kata ke ni ndege kata ke ni traffic to jo boda ni kod nikech mage mano yiere nikech you are not going to be secure onge ng'ama bedo gi security nikech in kilo kir chowa onge kuma nyalo wuothi kata kibi ni ko dwa wuothi gwengi bro wuotho kan nikech gineno ni in no yiere gi Kenya Kwanza makoro nyiso ni dhok ma bende gitiyo go en ma imiti monogo be dhok ma gitiyo go en support koro miyo jogi jotelo ma mowuok ko ka piny owacho pod dwa biro mang'eny pod gidwa fulre mang'eny makoro sani opposition dhi bedo kata opposition makoro wacho ni opposition koro dhi bedo iye kan nikech barruok osechako neno gidwa chako yware kendgi pogruok mar paro osechako neno kata kamano jaindi kadwa ki e okang' makamano nikech ka koro Boni Halwal wacho ni jatend migawo ariyogo mano moriwo Moses Kuria kanyakla kod Chirchir mano mochung' ne weche bag teko wacho ni gisebedo ohinga ahinya e keto nengo mar ngima kata mana duoko nengo mar ngima piny e wang'i kaka jalony weche mag ochumi wach makamano ndi wacha gima ng'eyo gima jaduong' ni otimo marach ni ng'eni wan gi sirikal miluongo gi dho ngere ni cabinet government kendo gima iluongo ni cabinet en monego bed nota piny to en odhi oole josiasa ola josiasa moko ng'iyo ni ng'ane nigi skills mane ng'ane nigi skill ng'ano somo ang'o ng'ano timo ang'o etabu makoro wan go sani ni no ola ji e kanyo dhi ng'iye cabinet mar Kibaki dhi ng'iye cabinet mar Uhuru ni neno ke joma niketo kanyo ing'iyo ni ng'ani bo ng'e gima otimo to wuoyi ne nchotimo gimoro nodhi ola ji kanyo e cabinet kanyo ka gima thothne gin josiasa koro kana technocratic ang'o okena technocratic cabinet mano part of the problem main god to adier gima giwacho there's a sense nitie king'iye ng'amo nego ting' pekni ok en jok matimo ginegi gigi te kisungu wacho niya the back ends with gi wuon piny kikwa nwa blame ji magine mana tenge gi enena jaduong' emungiso mondo otimo ineno kaka ncha gibukore sani gichikore nona koni ni en sirikal pata potea gichikore ni gikelo battery gikelo gine masitima boda matiyo gi stima boda mastima mtoka matiyo gi stima gichikore gikanono nikech kidhi neno ne in gigutiyo gi miluongo ni EV battery giyane prices mag EV battery dingin nengo mag EV battery kaka chalo e piny kaka gidhi malo kata mtok miluongo ni Tesla gi Europe kuma ncho selos gi to gin gichikore go up and down en sirkal chikruok up and down pata potea tema makoro wase jok machiwo paro ne sirikal wase jotend migepe koso jogoro magi an ka wuond ng'amuseyo en wuon piny ichalo ng'ama nyithi ng'ate emitimo emegine emiseyo to wuon wach timo ang'o wuon wach tiweyo wuon wach en wuon piny kodwaro ni ng'ato achiel kuom gi timo maber ogol mano wachne kohero nodwa reshuffle gi otim kama mano wachne gima ok ber ni biro landonwa ni weche dhi medore marach to kinyiso gi mondo utimo mondo utimo ang'o mondo ulos gik maber to gik maber mutemo nutimo kutemo potea gineno ka Halwale wacho ne giwacho ni iluongo ni G2G contract nigi sign gima lich miwuoro ni G2G contract dengo gik moko dhi dok chien ka gik sane en koro en misigo ma wan go maduong' ma wakia gima biro time ka wachule next week wakia gima biro timo ne dola to magi kinde ma bende wanene sirikal Kenya Kwanza wang'eni chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 9 juma mokalo kana girwako higa achiel to bo higa achiel ni weche mathoth osetimore higa ni kende waneno kata mana ka jotije sirikal nodek chule higa ni kende waseneno kata mana ywaruok mosebedo omenda ma bende ichwalo e counties higa ni kende waseneno kata mana ko usuru makoro biro koro thung'o godo oganda ma pacho kaindi kata kamano kata mana jaindi kiwacho ni ise wuon piny bende nitie mana gi jong'ad rieko wuon piny bende nitie kod jotelo mopogore
opogore ma bende otiyo godo. En mana ni ng'ato nyalo penjo ni nikech wan kinde ma gigo tedore wan ok wane kaka jopiny, kaka jofwambo iluongo mana e press briefing ni koro odiochieng' ma kawuono wayangonu ma. E kinde mosekalo waseneno jotend pinje mopogore opogore ma bende osebiro e pachoka. Ogirimiti ichwe kogno memorandum. Wach ma kamano japiny bok yud fuong'ruok nikech kata mana Morris kinde ka kinde kata mana kineno TV mar Ramogi ero walando ni jatend piny mar Indonesia obiro piny Kenya gichuo gi wach mo ma bende jaindi Kisero na wacho japiny pod ok yud fuong'ruok kaluwore kod okang' ma kama. Nwaneno ka jalup jatend piny Kenya ne nitiere Colombia ka bende nodhi sero joket mwandu ahinya ne kahawa ma pachoka. Jatend piny Kenya gi sani dong mane piny Amerika ang'ino odiochieng' ma kawuono odhi bede romo mano mar United Nations General Assembly mano romo mar unga. En mana ni ng'ato nyalo penjo ni to magi kelonwa dongruok mage. Nyocha kaka piny Kenya wabago romo mar tipo mano mar climate lokruok mar kor lwasi. Japiny neno mana rombegi katimore ang'o dongruok mane mabiro ni ofuku pod otuch. Ire kaka japiny bende no kama gikonyi kuma koro osechopo kaka layman. Kaka jaindi wacho ni gigi en pata potea. Ana wona ni ginene romo mar SES no to climate change mano ma climate to onge kacha dhano biro loko hala to koro piem mane neno kacha ne en piem kinde jo pinje mag Arab gi pinje mamoko gi to kaka jaindi wacho ne en pata potea ni jatend piny dwa bere kit kuonde te odwa bet ngama ber gi jo Asia, odwa bet ngama ber gi jo Europe, odwa bet ngama ber gi jo kama jo Warabuni. To mano gima ok nyal timre. Kibaki kane nitie telo kae en omako osiep gi jo China. To ne neno ka gik mang'eny mane timo jo China mana timo. Uhuru bende notimo kamano. To jatendwa sani en odwa bere kuonde te. To mane koro gima kelo nwa bidhiero ma koro wan go sani. Nikech EV battery EV geche ma kelo koro wan mono go bedwa tiyo gi geche go mokwongo. To na question nyapenjo gin to koro geche mudwa kasro nu kelo. Mokwongo kata financials otamre kata finance roll out financing ginde mar geche go. Nikech gikien future mar geche gine ka. Giken geche gibro dhi ginigo kaki wacho kote kata gin gik ma bera kaki oseber gi kamano ng'ato osenyiewo to koro kosekethre to koro ijwang'e kanyo. Emomiyo kata banks mang'eny ok dwa timo financing mag gide machal mag projects madongo machal kamano. Koro jok mano biro African Climate Summit gi jok mane biro dwaro kaka ginyalo kelo gik mondo gitima. Koro apiko kokore okel apiko mar stima. Single 300 gi wi. Moko gituzo single 150 Adier ngama wiye ber kata ngama wiye tiyo malongo. Inyalo dhi kawo apiko mar single 300 tiwesi apiko mar single 150. To nengo modhi omedre manyiso ni nengo stima bende dhi medre. Yes. Nengo stima dhi medre. Nikech kaka bwanacho wacho mokwongo ka wachako ka en wacho ni fuel is everything. Koro onge resruok moro amora madhi yudre kata kwacho ni wan kaka jatelo wacho ka en mana jatend piny wathogo nikech en kata ka en yiero en moyiero jogo. Erokamano ahinya. Morris adwaro ni mak paro makamano nikech ang'eni bende jaindi Kisero bende nitiere gi paro ma onyalo bedo ni odwaro medo kotenore kod okang' makamano. Gisani dakika 4 tok saa 4 mar okinyi nyaka rom Gejwang' aring nyaka kaunti ma Kisumu chenro mar mbaka oromo ing'eni bende wajatudre gi jofwambo magwa nikech an mbaka wawacho studio mbaka bende wawacho gi jopiny mantiere ground. Millicent Adhiambo neno koseikore. Millicent Adhiambo amosi ni misawa. Kaunti ma Kisumu nenore ni ng'ich. Aneno kodiochieng' ma kawuono bori mano gi sweta. Inyalo mana nyiso ni jopiny to wacho ang'o? Ine chiro koso nang'o? Kaluwore kod pek mar ngima.
Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e chiro miluongo ni Corona mayudore kar dak Marabuor, ma bende wan gi jopiny kaendi mosemondo e yor manyo gi mapile mondo ang' kogik odhiambo to giyud gima ginyalo dok godo e udi. Nyithindgi kata familia onyal dolo kungo ka ochopo godhiambo. Omiyo alimo gi kae kawuono anyal go kodgi mbaka mondo ginyiso ni to kaka pek mar ngima medo idho pacho kaendi, fuel kata mauta medo mana dhi malo, to sama mauta idho to gimoro amora bende dhi malo. Gin pachgi chalo nade, ere kaka gikonyore, ere kaka gidhi gi ngimagi mapile, kaka gik moko medo dhi nyime. Machiegni abro chako kodi king'iyo kamera mondo inyisa ni in kaka jadak Marabuor kaendi sani mauta omedi kendo mano miyo gimoro amora medo dhi malo. Koro ngima mabedo nyocha osebedo malo medo mana idho, nyalo wacho ng'o ka japiny. Erokamano, kago erokamano ne Dira Ramogi. Ngima oseidho kendo wawinjo matek kaka wan jo boda boda, wawinjo matek sani wago fuel mana siling 210. Koro kaka watim ne customers chandowa nyathiwa, koro kaka watim Kenya pek kamano. Koro wan gima ne watemo kwayo sirikal giduoknwa fuel piny. Adier king'iyo sirikal ma yande nokalo mar jaduong' Uhuru Kenyatta, fuel wago maber. Koro sani fuel odhi 210. Haya customers omagwa kaka omedni gi bei, gimbe kama igole pesa onge. Koro kaka jitimre otamore nyathiwa. Koro ewa kwa mana ni moro sirikal doknwa fuel piny. To gima chak dhiro wage sirikal ni en sirikal mithiani athiana. Ng'ato wacho ni mondo wakuny fuel mondo waole gine, mano nosetimore. Koro wan waol gi Kenya katek to bar piny. Erokamano. An Salina Tieno, an jauso mar Corona. E serikand jatend Ruto ni ayudo kotama, sabede serikal duto te to ma ngima oidho. Sani jik mwaware duke yudo gimoro amora ni malo, kaka wachim ka tiket kuone mesa tek jowadwa. Ohala sani king'iyo mwauso kata customer nyiewo gimoro amora onge. Apiko adhiga kamoro kar 50 kawuono idware 100 ni ba ok ayude chiro. Koro ngima sukari dhi 300, bando pod anyiewo 150, to nyocha winje nowacho ni fertilizer gimipidhe kano ka onge. Fertilizer go bok bie kano ka yo kuche mwawinjo yudo gie. Omiyo wawinjo mateke Kenya ni akia wadhi timore nade, thiano be githiano. Ng'at moro ni ka Kachagwa, moro nitiere ka nowacho ni mafuta kia wadhi wakunyango, to mafuta onge. Iparo ni Kenya ni en mari, to Kenya ni en mar wananchi kan. Wekuru baro ji, iwinjo. Kenya en marwa, ka onge wane barabara, ano kaduo. Ani luonga ni Jena Tieno Nunga, an jauso mar Corona. To gima timore nwa ok en gima ber. Nekech sukari odhi 300, oduma pod warundo siling 200. To sani kaka wanyalo timo onge. Fuel omedi. Fuel kaka omedi ni nengo gik moko bende omedore. Koro wan dong watim nang'o? Wakwayo sirikand Ruto mondo yie okonywa odwoknwa nengo piny, nikech nowacho ni wan johala mag asla obiro dwokonwa nengo chien. Mar ariyo nowacho nobiro miyowa hola be ok miwa siling 500 ok nyal loko gimoro. Omiyo ne wakwayo ni koyie waonge gi buche minyalo kuny migole fuel, te wakwayo ni mondo koyie odwoknwa nengo fuel chien. An iluonga ni Pauline. Waol gi sirikand Ruto waol go nikech gimoro amora idho, fuel idho, sukari idho, chumbo idho, kibrito idho. Wadwa maandamano malach. After 3 months wan wadhi maandamano. Waol gi sirikand Ruto. Wajon olowa. Kawuoyo an mara Mary Anyango to kawuok kar ka Ruto nooyowa maber, nodhi konyowa. Kony modhi konyo koro onge. Sani koro Ruto kedo kodwa e yore kedo kodwa e yore
ok ben ki Ruto kinyo omedo bei tiano botiano ngat mo ben go sakeni ka chawa kini ngamanade obiro gani ping ni mare kende ka ko tamore to bu baro ping to ka onge to wane ndara mano gima wangiso Ruto nyinga masi atieno ana wuo kaka joala anda swekra jowada swekra igni abich nyapani ma Ruto ni berberie ma Ruto koka tek malo magi to gima leta gi molojo Kisumo ni kama bete di becha kidwa no dara to na yuti nade jowadwa anan matek mone ga nyeta na yuagi chiro bende mwaloke bende we kaka waloki to serikal ma Ruto to parwa kijende omanye go peng de dare peng de jako bete wa kwa chiro ni kai fuelo medi oparwa nyithindo ba kijende to be Ruto ni oparwa nyithindo ma sikul to gachagwa timo no maraj kaka wanyalo timo onge ero kamano ana awuoye bo jende marabur kae nyinga iluonga ni Mika aja peng majara rabur ka mokwongo ka wacho ni an simo marito sana rito simb Raila Odinga ka ng'anyo ruok ni tadhi ng'anyo ndara nikech kaya ma gima tim akia aol gi sirikand UDA akia ni en UDA akia ni en ang'o jomoko be ni iye kanyo ni kia Kipchumba Murkomen nyisa na dhi kuny kisima nomiya pesa aol gi sirikand Ruto gima nya wacho mang'eny onge rito simb Raila kata sani kodonjo ndara moko ana wuoyo kaka johala ma korona ka maisha ingo jo Kenya kakwa nyatimore gi nyithindo onge piny be dhi matek makata sani giri mo minyalo keto oko bibet nikech kaluwore gi maisha mantie koro sani fuel oingo ji makata kata Kisumu ka 200 midhi Kisumu 200 mogo be koro kaka chiemo onge Kenya wani okethore us Kenya mondo miwa Kenya manyien katieko ng'amogik katieko Mampeketoni wan kama wantie ni wachung' kaka vijende weche ng'eny to ok onego bed ni wawuoyo ahinya wan waol nikech president mantie sani mane tich kuma noyae kata kuma odhiye be pod wakia nyaka sani omiyo waol kode ong'e kaka ngima chal kaka wan wanyalo konyowa mondo wang'e kaka wan owuon wanyalo konyore nikech sani kata dhako kinya pidho mon wariembo sani wadong' mondo mi wabed ni ok wanyal an iluonga ni Jono Nyango an ja pikipiki marabur ka kuom fuel wahinyore mang'eny nikech sani kigo fuel mar 100 itiyogo siling 100 ema duogo onge gimiyudo koro wahinyore ka telo tamo Ruto gi joge gidhi dala warwak joma nyien Raila odonj kanyo ero kamano ahinya mana kamano nyakoro maga jwang' kaka isewinjo moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom jodak kata johala mawuok e korone kar dak marabur e kaunti ma Kisumu kaendi kotenore kod pek mar ngima masani bende medo mana idhe koluwore kod nengo mauta mabende nyocha omedi nyadiriyo kawo kamano gi e thuolo ni endi kionge penjo moro amora Joyce taduoko ni e studio moni dhi nyime kod thor wach ma wan wewi pek mar ngima mamedo idho kaka oganda jo Kenya konyore Joyce an kuomi gi e thuolo ni endi kionge penjo erokamano ahinya Millicent Adhiambo hawinji e yo makare ageno ni iwinjo e yo makare kata kamano agone erokamano ahinya kuom chwalonwa twak e kaunti ma Kisumu jo Kisumu seloso ahinya kaluwore kod pek mar ngima giwacho ni singo ng'eny to onge mosechopie kapok aka yo matinya kor mgajwang' aringa achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa nitiere moko kuom MCAs mawuok e kaunti ma Nairobi maloso e kaunti ma Mombasa gi sani giloso kaluwore kod to ma bende gintiere godo ne gavana ma Nairobi Johnson Sakaja onja naka giloso etu afanyie wana Nairobi kazi sababu hata wa Nairobi wanataka kuangalia mambo ya stima, wanataka kuangalia mambo ya maji, wanataka kuangalia mambo ya barabara, wanataka kuona watoto wao wakisoma kama hao pia wanapata wale wanapata mpaka msaada wa chakula ya bure kutoka kwa gavana wetu na serikali kuu ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Wanataka hiyo maendeleo, lakini maneno ya vipindi na drama nyingi hawataki kwa wakati huu. Kwa hivyo tunawaomba kama huyu mbunge wa sehemu inaitwa East, Embakasi East, ambaye ni Babu Owino, awachane na gavana kabisa. Tunamjua tabia zake ni zile mbaya kabisa na bofu. Hakuna mtu amwelewi na hizo matabia, agojee tuone kama atapata hicho kiti 2027, mapenzi ya Mungu. Tuone kama atapata hiyo kiti. Kwa hivyo tunawaomba kabisa wawache saa hii, mwaka moja imeisha the other day.
tunataka Nairobi tuonyeshane kazi inafanyika. Tumeona gavana wetu ameweka marami, ametengeneza mabarabara, amefanya nini mambo mingi, ameweka hizo madishi na county kama 12 kama 17 every sub county iko na hiyo dish na county watoto washibe. Amefanya mambo mingi, barabara saa hii tumewekewa Nyakorom gajang magogin mokukume MCA county ma Nairobi mabende ntire county manoma Mombasa giloso kalo record tende county manoma Nairobi nyawadwa joja oko ntire romo makamano wabro bedo kwa tud record e okang marareo nyiso ni romo makamano na en marangote nango mabende MCAs makamago wacha hinya kalo record dongrok mano e county ma Nairobi dakika enapaga beach talk sangwen marokinyi wako yo matena wadogi mathoth ote magi bende bia poko wil godo imedoroge na imago magote machoka redek au chiela nono mbui mar Facebook ben nyalo chwale ote mari kanyo aneno kwantiere achiel kachiel kik dhi mabor. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyi thuolo mar neno makare kendo rango chudo magi kokalo e yor simo. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwe. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Tuafi jothumbe nyakura magonjwa kamora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tumuli kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magonjwa sukus. Kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Vike wokich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio warom. Vike Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi diek. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri kod alori nyaka black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakorom gajwang dakika na paga uchiko tok sangwen marokinyi kamora mora mintiere machiegni okang marario mabende no kang mogik nyakorom gajwang mabende podwa dhi nyime gi thoro wach mabende wantiere godo kiny makawuono watwak kaluwore kod medruok mar nengo ngima mamedo hidho ang'eni mathoth osetimore kaunti ma Kisumo joneno magwa bende nosechiwo paro mopogore mabende gintiere godo kaluwore kod tend sirikand Kenya Kwanza thothne en mana seyo kata kamano kaponono ni okiruori kodwa okiny makawuono antiere gi wele
e studio. Antiere ka gija indi Kisero, jalonyo weche mag ochumi, kanyakla kod Morris Oduora, mabende njagoro, mago mag jokanyo, mago mag matatu. Kwa kamano karwako wetu wa karwako ukeno ni machiegni. Nwinjo kata mana kaka jopiny noloso, jopiny bende nigi seyo mopogore opogore hinya kaluwore kod tich mabende jatend piny Kenya osechwalo nyaka gisani. Miyo Mori kaunti ma Kisumu noloso kotende kod fertilizer, nengo mar mbolea, nikech mbolea ni en achiel kuom dongruoge mabende sirikal Kenya Kwanza wacho ni gisechwalo kanyakla kod Hustler Fund. Morris ninjo kane oloso ko wacho ni kanuka fertilizer pok okonyogi. Hustler Fund bende wacho ni $500 ok konye. Ino kuong monda kene limit mari mar Hustler Fund ochopo adi ngeni samoro bende ber konyo. An mara pok acheko akia. Poki holo. Hapana en $1,500 kama. To mano gima yudo odiechieng' achiel kata samoro mano kanyal tiyo ga to odiechieng' achiel mano heyo. Beng wacho ni kikao tiduoko hicha kiboni. Abro loko gohala mane $1,500. Omiyo mine jo Kisumu ta ginene sani to jo piny koro sani gi owang'. To komero dhi kama to akia kaka kodhi bedo gi piny. Nikech koro dhano kosechako wuoyo bita ma jo Kisumu wuono to jok moko bedo jo Mombasa bedo tuch gi megi kucha to obro bedo matek. To wach mbolea adiera nwang'o ni mbolea nuchiwo. To akia ni gin gwenge makaluo ma mbolea nok nochope. Nikech jok moko enjo kapako ndi nigi wang'ni giyudo yuto maberbere. Wageno ni mbele kae wadhi neno ka nengo mogo dhi dok piny. Ka giyudo gine maber to nengo wageno ni nengo mogo dhi dok piny. Serikal onego bed ni tiyo ni dhano te, ji te. Mano oyierogi kata ma ok noyierogi. Mano e gima serikal onego bed ni timo. Koro kiwinjo ka jopiny machielo be wacho ni gin mbolea pok gineno, Hustler Fund ni bende en $500 no onge gima inyalo timogo. Iyudo ka ng'ur machal kamano kochako bedo e chuny jopiny to didek mana kata ka jatend piny odhi kata jok mane koro sani nowacho ni gidwa tiyo karachiel gi serikal. Tie jotendo mo piny luo nowacho ni gidwa tiyo gi serikal. Sani kapar ka ginyalo dhi onge gima ginyalo dhi nyiso jo piny luo nuan wasetiyo gi serikal gima kama kama wasetimo. Wasekelo nu kuom tiyo wa dhi tiyo gi serikal. Koro ok obibedo tich mayot kuom jotelo machal kamano. Erokamano ahinya. To kata kamano jaindi karwaki e twak makama ing'eni sirikal ichako nona gi ndalo 100 e apisi. Ang'eni jatend piny Kenya William Ruto nochak none gi ndalo mar 100. Sani koro osirwako higa achiel. Kaka jalonyo weche mag ochumi imbe dawinj mana pache. Ang'eni joma moko alonu alose ahinya kaluwore kod tend William Ruto e kinde mabende norwako higa achiel. Kaka jalonyo weche mag ochumi ineno kaka gisetiyo machal nade? Pok gitiyo maber kaka kuma dieri. Pok gitiyo maber. Ng'ini pile kidwa ng'iyo to timo nang'o. To ka joma wera ni joma riek motimo economics ka jaindi Kisero ni to ng'iyo gik moko, ging'iyo statistics. Inflation ni kanye, interest rates ni kanye, ng'iyo kamano. To ano kadwa ng'iyo kamano. Kichi ana ng'am joma believe ni ki ng'ama ran economy maber ing'iyo ni dhano dak nang'o, ngima mar dhano, living standards the best measure of an economy tiyo kata ok otimo ang'o kata ok oti. Aseneno ka piny obagogi gikia gima gitimo, gitemo magiwe. Omiyo ok ine gima iluongo ni direction, ok ine to wachomo kure. Sani endi uchumi yie liet chal ma ng'ama bedo yofna kama itede makati. Ng'eni kineno pesa ma gitiyogo e chulo gope kende. Biro chuno ni gibiro holo pesa mang'eny ahinya. To bende gowi bende wachiegni chopo limit. Kendo gin gi gowi gichiegni chopo limit. To pesa miolono be nengo ni koro timang'o odhi malo. Throughout ndalo ma ncho uru ni e telo. Ncha giolo pesa miolo maduche dekne, miluongo treasury bill ne. Sirkal ne ole atamalo
ochiko 9%, around 8-9%. Man 91 ilu 91 treasury bill rate. Serikal dwe adek ncha uhuru ne ole sani sucho papaga beach. To mi olo mari ngi adek gi apar madhi nyimilu ne bonds ya. Uchi papaga beach pok no temore e pinyo kanya ka dalo party 1992. Emana wana girets makamana. Ome jogi tumoko. To gimarach ni gikia gi magitima ngo. To kama gin tiere ni ok gin magitie kende. Gin kuno ba jiuso bede mang'eny e piny. Ndalo moko iluongo ni economy ni recession. Ndalo moko iwacho ni economy ni deflation. Yeah? To nitiere jomosomo mong'e ni economy dhi kama titimo kama. Economy dhi kama titimo kama. Mane kama ableme gima chalo Dr. David Ndigi ni. Kanya kama ableme ngama chalo Professor Ndungu gini. Yeah? Ni okane ka gichap ni girieko. Dwane anae chap ni mangato biru girieko ma gine gin gima gitimo kaka wini owacho cha. Ni gin gidich gang'owa. Ging'iyo VXS madongo. Kidhiye parking lot. Dine ma mtoki mnyien madongo. 3,500 cc. Emina kaka jiriembo. Mana kuma pachi nitiere, pachi ok nitie nitiere konyo jo ginanade. Gimi wacho ni hustler fund. Aneno ka ng'ato wacho ni 100. Gima no gi realize ni nitiere programs social kamago ma already exist mang'eny. Ji olo pesa chama. Adier. Ji ok ngi gik manono gi. Omiyo kakuma dieri kamiyo gi max ewi 10 dami gi max 4 ewi 10 ewi 10 kaka gisetiyo. To mano kaluwore kod weche mag ochumi thothne. Mano ka ng'iyo gi mano ochumi kende dami gi ma 4 ewi 10. Tibo bedo kinyisa na 4 go ahimio gi nang'o. Koko manya koronge jwanga ka ote mabendi sebedo kioro ote ni oro no lai magwa magote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook gi YouTube bedane no ka ntiere ote wabro bedo kwa somo gi achiel ka chiel. Moko kuom ote mabena nyalo somo gi sani. Alice kintiere Kisumu East Chiga. Iwacho ni Ruto ticho setamo gi joge. Owe hinyo jopiny. Opara ne ka en be ng'ato otimone kamano. Mano paro mabende Alice oro kanyo. Christine mar Homa Bay. Wacho ni wan wayuak bech gik moko idho to Gachagua thiano ne jo Kenya wacho mokani. Kopogre gi mano ote machielo janino mar wacho ni kama serikal wacho ni kama serikal ok nyal konyo tulilie opposition. Koro opposition otim nang'o? Aya, kopogre gi mano bende aparo ni ote mogik mabende wasom mano mogik kapok asomo mamoko nitiere ng'at makoro ywak ne opposition kanyo. Jaindi kapok wawinjo ywak mar opposition ni kapo nono ni Morris bende nyalo bedo ka siro wach makamano. Atamala 4 mane wacho ni miyogi nang'o mana mapiyo. No nitiere gik ma gisetimo mamoko richo. Gini ka wan gima chalo jondiko nyaka ng'i both sides. Ok chal ya siasa ma kana ng'ato timo maber to tijine. Nitiere gik ma gisetimo mo krichona. En mane kwano gi matek. Ne gigolo subsidy mar oil ma dikoro dwoko okonyo wach oil prices ni chien ka giwacho ni gidwa subsidies gin tichgi ya gin biro timo production o giket subsidies kikore nena to kane gik ma gitimo motegno madanga kwan ka bana na ka ok ng'eny amiyo gi mana 4 no ni ok diwe nyawa dunono ok diwe nyawa dunono. Koro chal ka gima miyo gi ne uruma. Hapana, amiyo gi mane uruma nikech gima gisitimo malisha nyaka kuma dieri. To kane. Okay. To kaka jalony koro ok inyal wegi nono. Kaka jalony ok da wegi nono. Ero kama na inya. Because the economy is running in a way. Yeah. Ero kama na inya Morris nitiere jal mabende wacho ni koro wayuag no opposition. Ang'eni kweth mapingo piny owacho tijgi hie e pacho ka. En mano mar keto serikal tesre. Ka bende koro piny owacho ochumi dhiero ochumi otamo. Kanyo bende koro nyalo keto seyo ne kweth mapingo piny owacho adier. An kaka tiyo gi jok matiyo gi geche matimo jowuoth. Ndalo moro ma gimoro kosetimore marach to ng'ama ing'iyo mokwongo wadhi wayuag ne Raila Amolo Odinga nikech en kochiwo dhoge to samoro serikal biro winjo
lakini koro kumose chope ok onyal kata wacho ni waringi mondo waywagnigi nikech gini kaka jatelo wacho ka nwadwaro kendwa omiyo ng'ato daga ngima mare moyiero modwa dakie nikech koro opposition no be sani neno gik ma itimonegi ng'ato koga ogola dhoge kama to ng'ano koro ok bi kata ninde ode ng'ano koro chal mana le pok nwanene tida mano kaka nwaido chike manyien pok nwaneno gik ma itimo ni jo opposition ema timre e piny masani koro biro miyo jogi bende kata ken in to nyaka iluor onge ng'ama hero tho nyaka ibed koro bed kiparo ni adwa kedo ni jok ma samoro neno ka gini biro to onge gima ne gitemo mondo gitimang mondo gisir omiyo ywak moa ko bro ywak koro wadhi opposition to ok nyal konyo kuom adier to opposition ok nyal konyo gima nyalo konyo ka en ng'ato ka ng'ato ong'iyang'iya ochoma ngima mare onne kaka onyalo dak gi chumi mantie sani no kata konindo kech obro ywak aywaga nindo kech gi nyithindo e ot to mano ruma e ode gi ode kanyo nikech kata kiwuok ot bigo ndur kocha nindo kech to samoro nyawadu be nindo kech nyoru kawuono koro bro bedo matek koro afadhali ng'ato ywaga e ngima mare kako gineno Nyasaye ma chieng' moro kawacho ga nwa lamo Nyasaye ni Kenya ni pinywa ni en ma Nyasaye to chieng' moro Nyasaye ni bikae Nyasaye ndireswa to kata mna kapok Nyasaye obiro kata mna kinde mosekalo bende osenyiso ni makata mating sufure wiwa nengo ngima ok bidok piny koro en mana kinda gi sinani koro ma wantiere godo matin nikech aparo ni mana njip makare wane kaka wanyalo timo nikech jirendi ma samoro dak wayo cha en bende oonge kaka konyre paro ma kamano bende biro na jo piny osebedo kata mna ka penjo ni jotelo ma bende osebedo ka kedo malich ahinya ni jotije kuom ranyisi wantiere kod duol mochung' ne jotije e pacho ka kot josebedo kaka tamna ka penjo ni riwruoge maket kod mago kinde mosekalo ni neno kana giwuok oko ka gintiere kod mijingo kendo gipek gitegno ka giloso ang'o mano setimore nikech kata mna kinde makama pok winjo kata mna ka Francis Atwoli jagoro maduong'a mano mar kot bende osebiro ka bende pingo kaka kinde mokalo ne okak ang'o mok timre jaindi gimotimore ni duol mar jotich teko ni orumo koso ginindo gi sirkal kata kinyalo wacho ni ginindo gi sirkal to aneno ni teko gi orumo teko gin ma gitieko teko gi kendgi indalo ma kama sani ng'ato ne tiro chelo ga maka nyingo kogo dhoge piny kata wacho adeya dongo kano wacho ni gino ok timre kama kendo ni chon wan gi system maber maka nengo dhi malo kama tibiro winjo ka duol ma jotich wacho nang'o wages botimo ang'o salaries botimo ang'o odhi malo mi winj koket nikech wan gi system ma Federation of Kenya Employers kotu iluongo ni tripartite agreement kata to gibedo piny to wacho ni kama wachope ni nyaka wamed ang'o msaj jotich mano ne giwala jotich koro onge ng'achung' ne gira ng'ama chung' ne jatich onge ji wala tinde kiwinjo ni ng'ato chung' ne jatich to gi jok miluongo ni activists gi social human rights activists gi ema de winjo ka to tero jok mo ka court ni dwa timne ng'ato kama chon ng'en kata ka ng'ato padi ka mutieno workplace disputes to nitie kama ne nyacha Atwoli gini ogo duol mar gine piny ma mano one of the things to ng'ato paro niya ni kidhi ikawo tich mar joduol mar jotich idhi keto piny kama ni biro konyi apana wadwaro tich sirkal be dwaro mana tich dwaro mana organization ma strong emunyalo bet go mutimo gang'o munegotiate go be kowacho no owe strike no chungo to chung sirkal be dwaro mana kotu mang'o ma strong to kotu tekno no rumo ne gidhi ginjawo chon ne wan gimoro kan Kenya Union of Commercial Food and Allied Workers kanogo dho gi piny to Kenya biro reswinjo to tinde ng'ama rito waje tich onge
mana Morris gini imero konyo jotich ma sector gino ta waonge gi strong organizations manyalo engage the government e weche mag jotich. Erokamano ahinya. Hang'in wadong' gi matin e dakika 20 nyaka ronge jwang'a mar mondo mi watiek chenro makama. Kapok watieke, nikech ang'eni Morris in achiel kuom kata mana jagoro mawuok e riwruok mano mar jotij matatu e pacho kendi. Nyaka sani fare osemedo. Kana achako kana ni fare to medo. Medo to nyaka wamed nikech koro kuma wachope ni ok wabedo ohala ko wamedo fare. Nikech Kisumu kacha naneno ka bus park nosemedo. Nyaka wamed ohala, nyaka wamed fare. To nitie ingen gimomiyo kata wamedo fare. Nitie factors mang'eny. Nikech tijwa mar matatu ni bende kuma corruption ng'eny. Tijwa ma jok machiemo i matatu ni gin jok mang'eny kabisa. Koro kata kopogre gi nengo mafuta modhi malo ni, to nitie factors moko mang'eny momiyo koro nyaka wameda fare. Fare to wamedo, to kata kimede kamano. Wan be wang'e ni wameda nikech koro okwany mondo wamed bedo yo hala, lakini jo wuotho wegi to ng'ur. Obro medo gi ameda to wasemedo, lakini jo kata an samoro idho matatu. To ng'en ka jo kamano an achuda nikech aisen bwana gini kaka osebedo kamano koro wachula nikech onge kaka ibro nyiso ng'ani no kanyal chulo pesa ni to kong'iyo kogo kwano kaka bro odwa ringo gi mafuta mobro tiyo go iyudo ka koro ng'ani samoro kata driver manyalo dhi ot maonge kata gimo nikech agreement en gani gari kosemi gari gi wuon gari i make sure ni kochopo godhiambo ti fuel gari no iduoke full tank kaka no omigo ti make sure ni pesa wuon gari semiye makoro modong e mari koro chomo makoro kata modong no samoro fuel koro sani oidho okalo 1000 ma ewi mane gi modho gachon koro ne chuda no wamed fare kata ko kwahero numanu wamed jo piny fare lakini koro wameda nikech koro kata ko medo siling 10 siling 20 i town service kae maborgo ine mabocho gineno ka madhi gine maborgo ineno ka gisemedo 150 kamano lakini ok ni gihero gimedo no hero nen hero margi nikech nitie customer misetingo higni mang'eny koro kidwo ga chopo ni kaino masamro an agolo ga nyaka pesa nasami ofuko tanyiso wamedo fare lakini kawuono ibiro kikian fare omed era medo ni makata doji mtoka bro chulo nikech ng'ani koro ne ng'inyi malito we ne to kana die ng'ani wasekosa lakini koro ani tim nade tekno mabende medo bende ng'ini weg matatu bende dwaro omenda maggi gin gi wegi bende ng'ini samu medo ne jowuoth ywak matamre gi nono weg matatu bende gidwacho ni at the end of the day nitie kaka ma tiyo e matatu ka gin bende gidwaro yuto e iye ka nikech gintiere gi jotije mane bende gichulo nikech agini bende SACCOs be nitiere kata mana kaka me irwako godo shatino. Yes. Mano na dier ta an achiel kuom jok ma wacho ni fare nyaka med nikech koro ko wamedo fare to kata wan tich ok bi chulwa. Ko wamedo fare to kata driver mar riembo gari no at the end of the day obro decide ni samoro we kata tich. Kata riembe tich. Ko riembo to nyar riembo kata kiriemba sadi to ng'enga mi bro tiyo ni maber. Mano ya dier kata kiriembo driver min gono ni samoro obro ringo kanyo. Obro tiyo to ko obro mana tiyo gi fan obro tiyo gi fuel koro miyo en mana koro winjruok sani gimo waketo piny mwaketo mahino ahinya weg tich investors gi jotich mondo giwinjre ka gari ne kalo siling 7,000 gol siling 500 koro dereva gi conductor gi dhi asara siling 500 won gari bendo di kasara siling 500 mondo yaga koro watimang'o wawinjre ko kamano to gaga nyisi ni ohala ni koro dhi dong ni jok mong'eyo gima gitimo ohala ni dhi dong ni jok ma ka wuoyo ga kinde ka kinde wacho ga ni ohala ni en ga hustle ma side hustle okay jok ma koro keta ni tiji en ohala en matatu no ma onge tich moro ma ng'ato ngo to onge gi ok bi dongi nikech maintenance cost magano mafuta ko idho to maintenance cost dhi malo everything bro dhi malo to kwa the moment magi dhi malo kamano ok ibi nyalo operational cost magari koro at the end of the day ibro go badi piny
ibro weyo ohala. Erokamano ahinya. Kok manya korum gajwang ote aneno ka bende chalo luka. Atema nesa mamuku kuom ote ma bende donjo. Bang' mano bende jainda ngini kapok watieko kata mana chenro makama. Bende wang'ise kamano oganda kaka wanyalo kedo kod pek mar ngima. Ang'o mochuno? Ang'e nitiere needs gi wants. Ma samoro wapuonje kata mana jopiny. Ruth nyathi Ochieng. Iwacho ni Sharon gima sirikand ni okaw godo namba to miriambo gi thiano wach. Yani sirikal riambo kotit. Iwacho ni wuoro kenjwa ni. Ote machielo en Oluoch Oloja Lambwe. Iwacho ni kata ngima tek to koth sani chwe. Koro ji mondo okom kothe mopogore opogore mag cham kod budho. Iwacho ni kod budho to kod alot. Mane ma bende biro golowa e kech. To mana dier kuom ranyisi kata mana koth bende dhi nyime chwe e kaunti ma Homa Bay gi sani. Gimomiyo ni kata mana jafombo mar Rwale Beach ok onyal tudre godo. Ntiere Agingu Steven iwacho ni mae bottom up manuwinjo. Aya. Ote machielo kendo Isabella Anyango. Iwacho ni this thing called fuel crisis imefanya tuwezi pumua. Let government review his swala as they promised. Adiera ngima to tekta. We have some households who spend even 2 days without a meal. Na wote ni wapiga kura. Juwalala hoe ndio upiga kura, sio matajiri. Erokamano ahinya Isabella Anyango. Kaka mano jaindi, paro mabendi ntiere goda hinya nyaka luor weche moluoro pek mar ngima. Nikech ing'eni oganda bende jaketo kata mana TV mar Ramogi. Ging'e puonj mabende jolony nyisogi. Nikech sani kata mana wang'e nitie jok madhi e jua kali. Kiwuok e odi kata mana kidhi yudo rak. Kata ok idhi yudo rak, ot kata nyithindo riti, school fees nitiere, nyithindo dwaro chiemo, pek mar ngima nitiere. Kelo kata mana paro mang'eny ne jonyuol. Wach mamane ma bende dichiwo ne nyaka rom gajongo kiny makawuono. An gima nyalo wacho, mokwongo adwa wuoyo ne jodalawa, jothurwa kuma e kaunti na ma Homa Bay. Ni Nyasaye ncho gwedhowa pinyno chiek maber. Ma joma ncho puro. Uneno maber kendo sane koth osechako chwe. Gima biro joluo nowacho ni kalang' okone. Gima biro konyo we pinyni sani en tiyo matek. Ang'e ni nchukeyo kik urikni giuso oduma gorogoro siling' 100. Awinjo ni timore kamano iwe korwa koni. Kik iyie uso dumbi ka nchikeyo kana mondo ikrigo nengo bedo maber kadhi nyime. Gimitim ipur chon, ibet chon, ipur chon nikech koth biro biro. Jomariek wacho ni Oktoba ka wadonje El Nino kendo koth biro chwe maber kaka wanene. Koro jomodak e wi gode, ji opuro maber to kik us chiemo utieki. Nikech wadhi e gine mar wadhi e weche ma wadhi e ngima matek kaka dhi ridore mana kaka jok mathiano kawacho giko uri ni ngima mabiro gindo. Gima agombo ni jogi otim ni ging'iyo nwa wach nengo ma ka giloso moko wach mafuta ni opposition oket kuom gi pressure ni gimiwa program ma gidwa stabilize go nengo mafuta in the next 6 months. Answers kaka nyatim mano ok en rocket science, nitie gik nyatim. Opposition engage omigi agenda ni timo the following. Mar ariyo, anano opposition odigi e wach electricity. Yeah? Because electricity prices, nengo mar electricity oloji. Especially manufacturers. Gimiwa program magidwaro go electricity prices piny. Joma chalo jaduong' Chirchir gine ka giwe thiano, giweche manono. Kenya Power nigi tabu motimo nam. En gi tabu ma procurement. Gimiwa kaka gidwa reform Kenya Power in the next 6 months. Mondo duok price, mondo ketgi operational costs gi chien, mondo duok nengo. Ging'iyo ngiso kaka gidwa timore gi KenGen, gingiso kaka gidwa timore gi Lake Turkana mancho miyo. Kenya pod ni wan gi problem ni ka Lake Turkana o trip. To wan gi mudhe piny mangima. Dong joneno kotimore ka. Yeah? Odichieng' achiel mudho piny mangima koro kete mondo pawo duogi. Omiyo ginyiswa ni gik kaka gidwa timo mwanyalo ng'iyo be mobro judge gigo. Giya walo githiano ne ji
ginyiso programs koro opposition oket gima ka gi ka mondo ginyiso gika tangible monya kwano ne giwacho ni gidwa timo kama kama mondo electricity dok chien wadwa timo kama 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 mondo fuel dok chien ki gibiro gi kuma nono ni gikelo mo moro ni iko wach mo ma korikete dispenser ni mo gikelo ni iko ne gidhi kawo president ma Indonesia mangima dhi Mombasa no usonwa masinde alufu achiel mag olo ne jigil gika nono mok nyal konyo jopiny mane gima adwa neno timre mokwongo jowa to oikre giuso oduma e nengo matin kendo gipur bel be mondo gipur sama koth obiro nikech gin gi puothe minyalo pure to bende kata mana kopogre gi mana ng'eni jaindi kinde thuolo mabiro biro bedo kwaluongo jo EPRA gin bende gibi ginyiswa ni ere kaka gidetermine ni nengo mar mo nego bed ma to mane manego bed ma to kapok kata mana gibiro ang'eni nengo mag mo mapok ochungi bende ang'eni eliech ka nikech nengo crude oil bende macho ni samoro jabedo matek iwinjo Sharon ka ng'waweka tidhi adhiya gimiluongo ni Google ja tikete aketa ni crude prices moro nitie iluongo ni Brent moko nitie iluongo ni spot mondo inene ni mo nengo ne chal nade loka kucho ibo neno ni pok olokore malich ahinya momiyo marwa ni malo kama mo mitedogo miluongo ni salad ni ebe ilose gi palm oil ma wagolo mana Indonesia gi Malaysia en bende nengo ne oketa dhiala kidhie gine kidhie Google timanyo giluongo ni idhie Kuala Lumpur Stock Exchange Commodity Exchange tineno nengo ne chal nade ka kuma dieri nengo mar mo kucho osedok piny be nearly 20% yet kip kapod idhi ng'iepo duka ka tineno ka nengo mo poni malo koro Moses koro dogoko ni nengo osedok chien ka nengo dok chien to dok chien man nikech Kuala Lumpur kucho nengo dok chien ok ni gik manyicha Moses koro ginotimo ka wach machielo mabende seyo mabende piny wacho bende jawacho mabende koro jopiny ologo lweny mar piny Russia gi Ukraine bende gi influence kata mana gi affect ka kuma dieri anta na wuon lweny no adwa ni jogo iko kata kuma wadhi assembly ma wadhi UN cha unyaka go koko nikech ing'eni Russia gi Ukraine bando magiole piny magiuso ne piny gi wheat karo ne UN no dhi mo negotiate gi jogo ni mondo giweno ng'iewe matin jo Russia no dhi to ong'ado that agreement no tim gi Turkey gino embo affect wa to kai nyen ki wan kaka wan jokindu to deche opong koro ko be affect wa nya kuma ngoa e yo mar oduma ni ko bi nano kama mama governor wa no se wacho ne jowan no se wacho ne jowan message ma oro ni kik usa ngo oduma nego man chien ero kama na inya kata kama non tire jopiny kaendi ote mar line mago te machokare de kauchiel no anno kan tire janeno maro mabende wacho ni Ramogi meduru puonjo jopiny mondo ti matek sana e puothe kod ohendni mar mondo mi waikre e ngima matek mabende biro nyime tena diere nikech ka koro jatend migawe mabende yiki ni mbele ok bi bedo maber mbele dhi bedo mapek nyaka bedo jo adiera koro omenda miyudo nikech naneno kata naka moko kuom joneno mago bende nawacho ni sani monego koro sirikal okawo osara to weni usuru mabende yudo nikech king'e kata mno osara mari kuom ranyisi kata mna Morris ka osara mari dwe omenda mabende sirikal dwaro kawo kaka osuru giwacho ni koro dwa bedo mang'eny kata mna malo osara mabende ng'ato yudo ote machielo mabende nyalo somo ya machiel kachiel en mano mabende or kanyo mana kinyalo ketna Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni Sharon loko sweet propagandas into reality is what's now haunting Ruto then sirikal bende oketo otayo kod bitterness bad attitude kod paro mano mar chulo kuoro migo mar sirikal bende nodhi oketo rewarding cronies anje na pachi kotendre kod mano paro mabende Engineer Lazaro Kanyambok oro mori sani no kikino wi di bede ni yie kod paro maket kod anta dir Lazaro acha dir kabisa mano te na dir nikech jatelo wacho kae ni jok mano yiergi to na wacho ni mbadi no nyiso jatend piny
wan wami pala mondi inga di guiwon omiyo kaka nori wad jogego koro ne ane kako nyalo loso wach gini to bitterness ma jogi nego apani ni waseyie ni serikal noseyier boketi yo kan omiyo gin koro gitiatian jopiny kaka jaindio wacho ni gibi gi program ginyiswa kochopo chieng' ma kama en mana ni koro kata ka gibiro kamano ka idi to biro mana bedo promises mok bi bedo fulfilled. An gima Moses Kuria wacho to en kare maka baduogo kendo asiro gima Moses Kuria ke oseiko ni gini dibedo matek dibedo matek koro tiur mano kanda mane gima onego ben koro wanyiso kaka wacho ni jo pinywa ma jo pinywa maluo giti matek gikung gine gi karachiel gicham pur moro mopogre kaka tie omera moro ma Ugenya kono opidho avocado gitem yudo pur moro mopogre gi bando gi lo mag oganda gitim gi pur moro mopogre gi ma bel kale nitiere gwen gipidh nyaka gwen nikech siro mar tong kende Nyanza be gibitieko nikech gwen tong wachamo wuoko Uganda pinje machiel koro gitem mondo gi make sure ni koro kata ken pesa ma circulate kata ka gin gi pesa gimoro ma gine to halani circulate marako ipinyi kanyo mondo koro gigeru chumi kigin to ka gogo ka ni nani telo tam reni telo kata ka telo tam to poden kan kata ko tayo piny marach ten kanyo yo moro midigole go onge koro en manan koro wado kuom jowa mondo anyis gini gima kama timuru matek mondo uti matek mondo duogi ipuoteu mondo uti matek mondo utimang unyao pe gine ne mabro nyolo no hala mabere buro ido surplus mubro uso kuonde mopogro ero kama ni nyako mijingo makamano gino maro mana ni e kinde thuolo mar higni 4 mabende wadongo de bwo tend sirikand Kenya Kwanza kapok wadhi yiero mano mar higa mar 2027 geno en mana ni nengo ngima biro mbekore kokamano kapok watiko twak makama nikitwadong gi dakika matin mondo watiek twak jaindi ntiere wach moro mabende ni wacho kano chako chenro mabende aparo ni ber mar mondo minyakwara mgajwangu ngima lungu e kinde mabende koro nengo mano mar super petrol medre gi siling 16 diesel siling 21 kerosene kata mna mauta mar taya omedre gi siling 33 nanyio osuru mabende piny wacho choko kak petrol makama e kinde makoro oganda nyiew nengo mar petrol bure Nairobi kana nyisi ni petrol en siling 211.64 lita achiel ka nyiew kaka sharo no ng'aw osuru ma piny owacho yudo siling 79 mano mara kende diesel ka wana nyiew e nengo mar siling 201 nyakwara mgajwang osuru ma piny owacho yudo mana lita na achiel mano mar diesel giyudo 67.35 kerosene mafuta mar taya mabende wang'eni no medre gi kwanata malo mathoth no medre gi siling 33.13 an sharo no ng'aw ka nyiew lita achiel mano mar mauta mar taya mane nengo mar siling 202.13 bure Nairobi ka osuru ma piny owacho yudo mana lita na nyakwara mgajwang en siling 62.81 japiny nyalo penjore ni to osuru mabende piny owacho chokogi japiny bende winjo wega kaluwore kod okang' makamano ine jalonyi weche mag ochumi jaindi kipuonjwa mana matin kwatieko ang'o madhi mbele okena ka gichoko serikal gikawo ng'ini osuru nitie tiende ariyo generally king'iye osuru nitie ming'ade msara ya kendo osuru nitie ma kaka kambi oseloso ohande moloso ohala ing'ade corporation tax mago koro en osuru miluongo direct e wang'e osuru machielo iluongo ni indirect ni en gima ming'iyo kidhi ng'iewo tamtam to nitie osuru e iye mano mar VAT mano iluongo gi consumption taxes koro ema nitie VAT there quite a few to koro gima rach ni sirikal oseloko policy mar osuru ma koro consumption kon gima gitimo ang'o ema gigede tinde kidhi golo ka go ne dana simu dala ting'ada osuru
ing'ado osuru kichogo gi mama wadala. Tinde kidhi e bank igolo pesa ting'adi osuru. Tinde kidhi e ATM ting'adi osuru. Gik moko kia social media ma nyithindo tinde dhi idogine ing'adi osuru. Tax everything, anything and everything. A policy magidhi go nyime. An ka an gin sani, I just count my blessings. Can, yeah, you bite the bullet. Mawachoni, I reduce VAT on petroleum prices by 40%. Katimo mano, to siling provide go chiko magi chaicha. Yeah, koro gikawe kata prangwen go chiko. Nikishamenda makamano ng'eny. To nengo ti bango. Dokchien. Adiere nitie joma biro agi ni gima wachono okwakebo. Can we have debates around them? Mondo what bango? Wa yie gi gima adiere piny tek. Wadhi kama. To gima rach ni joma ne wana kete telo gi. Ano ka yie gi Morris e wachi to kaje ka yie gi Morris. Yeah. Ni kose yieri telo. Kose yieri mo mitich. Watchman mo kono ni rit na die agi. Okene mo buchung malo ko wacho ni wani ka kudwa medore. Ungisi ni bagi gi katimo mondo wadinu yore majo pukal. Mana kanya ka yie kodgi. Adon gi bere piny gimi wa program. Ya? Kaje duncha pinja. Je duncha America. Gikono ni anno ka jo pinyo go koko. My program mango madwa do nengo mar mafuta chien. Mana ka danga bed comfortable. Ero kama nainya adon watik twak Morris giwa chur koro mugi koro watieko. Achak kodi Morris Oduor jagoro mano mar riwruog jotij matatu. Wachin mugi kwatieko. Pachna mugi kenia kaka jo riembu matatu. Abara adwa mana nyiso jo Kenya ni wakasra kasa. Ubedo matek, odhi bedo matek, lakini kok jatend piny obiro boloko kaka jaindi wacho to okapar omeda benda jeure nikech nosenyuolwa e Kenya, wayudo nonyuolwa e Kenya, okwabi dar, okwabi onge piny moro mabiro luongo marwa. Koro akasa iye kwalamo Nyasaye nikech koro sani wadoga Nyasaye, bwanyis Nyasaye ni kwana tumo makosa Nyasaye mondo ngwonwa mondo ngima saa moro kwa chopo mbele kanyo to saa moro Nyasaye biro neno nwa gine mare mondo obia gimoro maka ka gine kama mondo lok nwa piny mondo piny obed maber. No to kumwachome ni to kwane okane gima biro timre biro maber. Ino kine kata mnaka geno nitiere samoro kata mnane pek mar ngima Morris. Ilo sebo naka isa jonyin. Kaka nyisi kaka piny kaka jo ngien an ematiyo gi jok man piny kabisa. Ka nyinsa moro ngato nyalo biro ni kata fare ne ungo. Koro chuni ni gol pesa ni moro matin midire gol mondo tima mondo miyo. Kene ano ka diere kata miyo moro ma sa moro bende ok nyal wuotho. Ngien sa moro ngato ma pod rawere nyalo insana ni kai chiegni kilelesho kai chiegni gadanga dangi ne kai tibro cho. Koro nyalo ka mama moro ma besa moro en dayo ma perusa moro ko nyal kata wuoth. Ani time nade. Te no biro gi siling per abit no ko ng'en ni fen siling per abit. To koro ako biro ga chopo kan siling en siling per abit. Ani tima. Koro wakonyra ko ya ka jo Kenya kinyalo konyo nyawadu, kiyudo ko nyalo konyo nyawadu to kony. To malo matema makete mahina hinya nikech kineno kinyalo konyo kuma inyalo konyo nyawadu wabere ka jo Kenya, wahere ka jo Kenya mondo wakonyro wegi. Onge kon moro mabro edo mo ko mopogore. Ero kama na enyo paro na kapuling Morris kintiere gi nyamburko ni moro teneno ka jomoko wuotho nyalo chokogi mar mondo muneka kuchulo petrol. Mano be paro maber mago kind to kema wacho ni kinyalo konyo nyawadu to konyo. Ka kapuling be nyalo konyo. To dhano tigi kapuling mano be en paro maber masamoro no kindalo moko mokalo to koro wakia kuma lakini sani koro bro chuno ngine. Ero kama na inyalo gima duonga inyanya njo mangeny koro sani bro we jok ma kaka Sharon giri mal gimtogni jaindi giri mal gimtogni magiriambo giwegi sani koro gibro mana doki matatu nikech koro onge option. Don koro dhi kapuling dong mane kapuling kudogi kapuling to kata mna nur mar nyamburko sani onge bure Nairobi kata jam dong ibiro ineno jam der nyamonge iringa ka gini. Ero kama na dan nengo fuelo ma jam. Ero kama na jaindi kisero wachni mugi kwatieko. Wachni ma yano mugik ka wacho ni adwaro ni mondo gi
ginyiso gima gidwa timo e wach mar mafuta, ginyiso gima gidwa timo e wach mar taya, stima, koro malich moloyo to wach mar gowi ma wan go. Gibinwa gi program ma gidwa dilo gi wach gowi nikech pesa mwatiyo e gowi koro ka pesa te. Gimi wan program midwa timo gi miluongo debt restructuring. Kich ka ok gitimo mano, kumwa dhieni, alokra joka, alokra joma wacho thiano ni jika, kumwa dhieni, gini bedo gitabu, ma wach goitamgi, mwa dhi kumancha gana dhiye. Kuro gitim gimiluongo ni managed debt, sovereign debt restructuring. Giluong jogope jomolo pesa te gikwano mera, inweno igni ariyo kapok wagine, inweno igni adek, gonyo matin kapok wachulo. Nyaka gitim mano, kok gitimo mano, to gidhi moko ni rip kumwadhi jimeni. Erokamano ahinya Jaindi Kisero jalonyi weche mag ochumi. Agoni erokamano ahinya kuom biro e twak. Morris Oduor, agoni erokamano ahinya kuom biro e twak. Morris Nyakorom Gajwang en jagoro mano mar riwruoga matatu. Erokamano ahinya to ko bedo makare. Nyakorom Gajwang in bende agoro erokamano ahinya. Okiny ma kawuono kuom kete chenro mar opiny. Chenro ma kama nwachake sa 12 mar okinyi no kan kenda nantiere ka gi nyadendi Joyce Oduor. Wantiere ga mang'eny e studio ka, wantiere gi jogo picha, jomak duol, directors, ji mopogore opogore. Kok gin to ok wanyal kata mana biro yamo. Erokamano ahinya. Kata kamano chenro ka chenro wach ni en chenro makelo lokruok. Geno mara ni jodito e migepe mopogore opogore mabede samoro naneno chenro ma kama winjo oro ywak jopiny. Jod bura mapacho kaenda ahinya une mabende uloko kata mne uketo chike e od bura maduong' mapacho kaeti. Keturu chike mabende ung'eyo ni konyo jopiny e kinde gi mabende koro nengo mar ngima tek. Kuon bende samoro ok bi kata mna ng'wenyore kinde thuolo mabiro mbele ka. Kwa kamano dakika nachiel tok saa 5 mar okinyi erokamano ahinya. Kin bende odiochieng' ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw.